tu kulisha familia yake. Kaunti ma Busia en achiel kuom gwenge mosebedo ka goyo ombulu mathoth ne ogai mar ODM Raila Odinga e yiero mokalo, kendo jalup jatend piny William Ruto osebedo katimo limbe mathoth e gwengego e chenro mar seto ombulu motelo ne yiero mahigani. Chieng' tich ariyo, riwruok mar Kenya Kwanza dhi goyo tach e kaunti ma Kakamega e odiechieng' mar adek e yimbo mar Kenya. Ate mnasema Amen mar siasa mar laro ombulu mag Kenya maimbo kawuono odonjo e kaunti ma Busia, kaunti ma ogai mar ODM migosi Raila Odinga nie kod huma mapek e weche mag siasa, kendo jotelo mag Kenya Kwanza Alliance okwayo oganda mawuok e yimbo mar Kenya mondo osirgi lwedo kendo gilos piny owacho mabiro e yiero maduong' mahigani. Chris Owino, Ramogi TV, Butla, Busia County. Erokamano ahinya Chris Owino. Akawa dhi nyime en ni duola mar IEBC ondiko jogo ombulu milion 1 kendo rem chopo kwan ji milion 4.5 manyocha duol no geto e chenro mar ndikruok manyolo rayanga. E gwenge ma Kaluo kwan mar ji ma ondikore e thuolo no podi ne piny mokalo, kata kamano podi oyawe thuolo ne jopiny ndikore e apise moyiedhi mag IEBC. Ondamo mar ariyo mandiko jogombulu ne ochopo e giko. Kata kamano, geno mane duol matayo weche yiero IEBC ne godo mandiko jo Kenya malo milion 4.5 ne okochopo kare, ka jomatin kende emano wuok monondikre kaka jogombulu. E kaunti ma Kisumu, duol mar IEBC ne geto ndiko ji 130,105, kata kamano, ji maromo 34,936 kende emano ndikore kaka jogo ombulu. Nonro mar IEBC yango ni kar chung' od bura ma Kisumu Central ema ochopo kare kwan ma IEBC nyocha geto. Mano bang' ndiko jogo ombulu 6,703. E kaunti ma Homa Bay, kwan ji manondikore kaka jogo ombulu gin 28,622 kuom ji 112,072 gi 77 mane geto gindiko gi duol matayo yiero IEBC. Kar chung' od bura mandhiwa ema nondiko ji mathoth moheo kuonde chung' ute bura mamoko. Maneja ma chenro mag ombulu e kaunti ma Homa Bay, Michael Kosgei, wacho ni kwan mapiny ma jogo ombulu okel kod bedo ni thoth rawere ma johigni 18 kadhi nyime pod onge opande, to mago mosendikore mondo mi oyudo opande pok okawo opande maggi kata bedo ne gisewuok kamano. E kaunti ma Migori, ji 28,132 ema nondikore kaka jogo ombulu kuom ji 110,869 mane geto ndiko gi IEBC. Sub-county Marungu ema nondiko ji mathoth moheo kiluwe kod Kuria West Sub-county, Uriri Sub-county e kind mamoko. E kaunti ma Siaya, ji maromo 28,768 kende ema nondikore kaka jogo ombulu kuom ji 108,796 mane geto gi IEBC. Kar chung' od bura ma Bonde manotelo gi kwan jogo manondikore kaka jogo ombulu bang' ndiko ji 7,708. Duol mar IEBC kata kamano pod ochiwo thuolo ne jopiny mondo mi ondikre kaka jogo ombulu e apise mag duol no manie kuonde chung' ute bura mopogore opogore. Erokamano ahinya mano ne ripota marwa Lydia Okeyo. Jopiny madwa ndikore kaka jokanyo mag duond buche koro nigi nyaka tarik 26 dwe manyien mar timo kamano. Okowuoyo Kisumu e romo mane okelo kanyakla jotelo mochung' ne duond buche mopogore opogore e pachoka. Anderitu ma en jatelo mar apisi mochung' ne ndiko duond buche okoni kata welo mag duond buche ibiro mana dew jogo magin jokanyo ma ondikore. Apisi mochung' ne ndiko duond od buche e pachoka nigi listi mar duond buche maromo 84 mosendikore. Aka koro duond buche maromo 19 podi dhi nyime gi timo ndikruok. The law signed says that the register of membership of political parties should be submitted to the register of political parties at least 14 days before it is submitted to IEBC. The submission to IEBC is on the 9th of April. So for any person who will be participating in the next general election as a member of a political party who want to participate in the party primaries and party processes, should therefore be a member by latest 26.
Duond bura mar Democratic Party oluongo romo maradhai mano NDC tarika 20 mar dweni e Bomas of Kenya. Ogai mar duond bura no mano eri Justin Muturi mabende en speaker mar od bura mamalo owacho ni romo no biro kelo jokanyo duto mawuok e tunge Kenya te mar chiwo yo magibiro luwo motelo ne yiero maduong' mabiro. Muturi mane wuoyo kod jofwambo weche e log tich mar duond burano ne olero ni odiochieng' makiny bende kuku margi biro rado mar twak ewi kaka gibiro chiedho kinde mabiro. They say that the longest journey begins with the first step. As the Democratic Party, we are grateful that these leaders have found it worthy to express their confidence in our party, the Democratic Party. And we believe that we'll be moving quite well, and this is just by the beginning. We have not yet started an aspirants congress. Today's meeting was merely for those of our colleagues that found time to come and visit with us, to come and coincidentally also have a meeting with the national manager. Jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna akoro koni winjruok e riwruok mar Azimio la Umoja dhi bedo mana makare kokalo e lalruok. Sifuna wacho ni lek margi maduong' en neno ni Raila Odinga odonjo e loch ka lemo mamoko mag siasa podi gibiro lalore kaka jokanyo mag Azimio mar neno ni opong'gi e yo makare. Okoni romo mar jokanyo mag ODM biro dhi nyime kaka ochani tarika 25 nyaka 26 dweni, mana kaka mar Jubilee bende ochan odiochienge makamago. Muungano huu si wa kuingiza ODM ndani ya serikali, kwa sababu kufikia sasa Sifuna huyu angekuwa ni waziri. Na umeona kwamba sisi kama chama tulielewa handshake ni nini, na pia ndugu zetu wa Jubilee walielewa handshake ni nini, kwamba umuhimu wa kuweza kuleta taifa hili letu pamoja, kwa sababu tulikuwa pahali pabaya kama nchi. So tumejivunia sana kwamba tumeweza kulea uhusiano huu kwa muda wote. Kumekuwa na mahasidi ambao walikuwa wanataka kuangamiza uhusiano huu. Sasa tumefika ile siku ambayo tunaweza sema ni siku ya harusi, ya kwamba sasa kirasmi tunaweza kusema tumeweza kuviweka vyama hivi vyetu viwili pamoja katika muungano mzima wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo mimi naitazamia sana siku ile, tarehe 25 na 26, wao watakuwa na NDC yao, sisi tutakuwa na NDC yetu. Tumewaalika wale delegates wetu wakongamane hapa katika jiji la Nairobi. Wao watatoa resolutions zao, sisi tutatoa zao. Tunatazamia kwamba baada ya mkutano huu kutakuwa na sahihi zinatiwa sasa katika mkataba ule formal agreement kati ya vyama hivi vyetu viwili, na kutazamia kwamba vyama vingine pia vitatuunga mkono hapo mbele. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oyawo ayanga chenro mar jiwo thieth manyangafu ne jopiny mano motis ni universal health coverage. Uhuru wacho ni chenro no biro chiwo thuolo ne jo Kenya yudo thieth manengone oyweyo e kuonde duto magintie. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachno. Jatend piny Kenya mane loso e kar thieth ma Portraits Mombasa, kumane oyawe ayanga chenro mar thieth midendo ne universal health coverage, okoni okumba mar thieth NHIF ema biro duoko chien dhier ma jo Kenya mathoth kale nikech garama mar thieth mani malo. NHIF establishes a centralized healthcare provider management system to ensure efficient management and payment of claims and data collection. And today, I direct the NHIF to ensure that this system is set up and fully operational by the end of June this year. Kenyatta ojiwo jopiny duto mapoko ka okumba mar thieth midendo ni NHIF mondo mi jotim kinda mar yudo thieth maonge chudo. Hii kazi ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wameweza kupata huduma za afya kwa bei nafuu ni safari ambaye tumekuwa tukitembea kwa muda mrefu.
Na sasa pahali ambapo tumefika, la muhimu zaidi ni kuhimizia wananchi wajiandikishe na NHIF. Jatelono koni omor gi lokruok matelo mare osetimo e sekta mar thieth to chutho medruok mar kwan ute thieth kaachiel kod chenro mag thieth kaka mano mar Linda Mama makonyo mine mapek. On health infrastructure, the investment that we have made since 2013 have seen an increase of 43% in public health facilities, from a stock of 4,428 facilities in 2013 to now 6,342 across the country. Gavana mar kaunti ma Mombasa Hassan Joho bende okoni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties manyiso lokruok ma sekta mar thieth otimo e pacho ka. Hapa kwetu tumeona madaktari wadogo, young doctors becoming specialists, been trained to be, consultants and look after serious diseases hapa kwetu. Ugonjwa wa saratani, we can tibu here at Coast General. Kenyatta kiny biro dhi yawo ayanga senta mar thiedho tuo mar kansa mantiere kar thieth ma Coast General Mombasa. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Ka wadhi nyime wechego mag thieth en ni jogo makawo chanjo mar coronavirus e pachoka akoro kwan gi ni malo kotelnegi kod kaunti ma Nairobi. Fuong'ruok bende nitie sama jogo miyudo kod midhusi no dok chien akai seche 24 mokalo ji 55 kende ema oyudo kod tuono. Jatend piny Kenya omedo kwayo oganda mondo omed wuok oko ne chanjo no mar neno ni leka mar piny owacho ni godo mar chanjo. Ji moloyo milion 27 kochopo giko higani ochopo kare. We are continuing to ease out from the fourth wave, and also pleased to report the very encouraging progress that we have made in the vaccination task. As of today, 12,390,116 doses have been administered, and we are well on our way to the target that we have set for ourselves of 27 million fully vaccinated Kenyans before the end of this year. Piny owacho koro osingo mar neno ni lwenje mag familia kod kit chwecha okedgo kendo mondo mi kwe oduogi e kind oganda. Jachiw wach e lo piny owacho Cyrus Oguna wacho ni sani piny owacho oketo mahino e kedo kod timbe mag rocho ratiro mar kit chwecha akaranyisi en lwenja kedo gi timbe mag tero nyiri nyange. E twak makende gi jokanyo to kod jofwamb weche apisasa mag piny owacho jokoni en kinde manyaka res oganda kowuok e midhiero mag lwenje mag familia kod kit chwecha. The government undertaking a cross-border initiative to end FGM in Kenya, Somalia, Tanzania, Uganda, and Ethiopia. And so far, we have held consultative meetings with authorities from those countries so that we don't have our girls crossing our borders to go and undergo female genital mutilation. We are having community dialogues, not now using the media, but we are going down to them. We are sitting with the men, sitting with the boys, sitting with the girls and the women to actually discuss these issues of GBV and the FGM. Eweche matimore kaunti ma Migori eni obila ma Migori dhi nyime gi apedha ne achudhe moko ma oyangore ni medo mayo jopiny ma Migori omenda e yo ma miriambo. Yangore ni ka chakore e dier higa mokalo nyaka chak higani ji ma ok tin ne 11 osema omenda e yor miriambo. Ripota marwa Judith Omondi miyowa mathoth. Achudhe matiyo kod simbo ng'we yamo emayo jopiny e gwenge ma Migori koro osekelo luoro mathoth e kind jodak makono. Samuel Chacha mawuok e gwenge ma Kuria en achiel kuom ji 11 gi mabende osewito omenda mathoth e lwet achudhegi. Aliniambia ni kwamba ako na deal na hiyo deal msungu anataka ananunua fish food ambaye mkebe moja
inatoka Tanzania 5,000 za Kenya. Alafu ukinunua unaenda unauza inauzwa shilingi 7,000. Chacha ne oma omenda maromo 200 kod 30 bang' romo kod achudhe gi wang' gi wang'. Kitu ya ajabu wakati walienda kuleta wanaenda kuleta hiyo makaton, walikuja wakaniambia kwamba hii Mhindi amekataa kutoka Tanzania kwamba baki lipo cash. Geno mare mar yudo mwandu mane odwaro ne olal bang' fwenyo ni ne omiye mana mikebe ma oting'o oganda mosetedi. Kitu ipo hii, these people walikuwa conmen. Kwa vile saa hii waligundua nimeripoti, walisima simu. So ni kitu naomba tu serikali hii wasaidie Wakuria, watu wamekonio Migori, Kehancha, Isibania, Timaro. Ji 10 kaunti ma Migori koro osema omenda maromo milion 2 kod achudhe chakre dwe mar 7 higa mokalo nyaka dwe mar 1 mar higani. Ma kaluwore kod lipot mane ogol kod obila e kaunti ma Migori. Jatend obila e kaunti no, Mark Wanjala, wacho ni achudhe gi mecho kokalo kuom simbo ng'we yamo. Right now niko na 11 cases hapo kwa ofisi, watu wameibiwa na mtu anapigiwa simu, anaelezwa tunakutengenezea namba ya huduma, tuma namba yako ya kitambulisho. Ukipeana namba ya kitambulisho, ana swipe hiyo line yako na anakopa mshwari M-Pesa kwa bank kama huko, ana withdraw pesa yote, alafu wakati unakimbia unakuta pesa imeenda. So don't be, usipeane namba yako ya kitambulisho kwa mtu yeyote akudanganya unatengenezewa huduma namba. Obila ma Migori osechako chenro mar pedho achudhe gi ka koro gikono oganda mondo koro obed motang' kod achudhe ma bende oseweyo oganda kod lal mathuth. Judith Omondi, Ramogi TV. Johala mag chumbe moti kata sikrep koro ywak ni loro mar ohandgi ma osebedo okochakore tarik 20 dwe mokalo miyo gi lal maduong'. Jakom mar jo sikrep go mano Evans Ng'ang'a koro wacho ni giikore mar bedo piny mondo gilosi kendo gilu chike moket kod piny owacho mar tayo ohala no. Kaka Edwin Okoth leronwa, jo us sikrep go koro wacho ni ok gin kendgi maloro mar ohala no hinyogi. Jumbe 2 bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta loro ohala mar uso chumbe moti kata sikrep, johala go koro go bede gi piny ni giyie luwo dwaro mora mora ma piny owacho biro keto mondo gidhi nyime kod ohala no. Our appeal is to His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Please reopen our businesses because people are suffering. 2 million worth of human resource is lying idle. These are households that are earning a living from the scrap metal. 2 million. As a scrap dealers, we are going to help the government in regulating. As you can see there, I've written I don't buy. Well, it's written copper is not bought here. You know, these are the things that we need, all scrap dealers. Because I know the people who, for example, I know the people who bring scrap in my yard. So why should I entertain somebody who brings the railway scrap? So that's the only way. The help will come from the scrap dealer, so from the metal recycle industry. The stakeholders, they are the ones who are going to help the government. Ng'ang'a wacho ni giseloso chenro mar geng'o kuo mag chumbe kendo gibiro medo tiyo kanyakla kod obila maneno ni kuo ma kamano rumo. Jatend jo sikrep no bende wacho ni jogo maloso betri kod chumbe mag gedo bende koro winjo matek chakre loro ohala no nikech gitiyo kod sikrep e loso mwandugo ma koro nengo gi nyalo idho ka ohand sikrep pod ibiro lor. Today you've heard the Association of Battery Manufacturers has said they are going to close shop because they don't have raw material. Thousands of tons of scrap batteries is lying in scrap metal yards. But we cannot deliver. We can't deliver. Because where do you transport it? Because of this directive. That is one company that is shut down with so many livelihoods there. Number 2, the steel industry employs so many people. There is no house that can stand without being solidified by steel. This is what we are telling the president. The net effect is affecting so many people. Ohala mar sikrep ne olor bang' jokuoge mag chumbe moko sirni moting'o weche machwalo teko stima e dala mar Embakasi mane okelo lal mar teko stima e gwenge mathoth dwe mokalo. Bende migepe mag yore wuoth kaka derni kata reru bende osebet ka ywak
giyudo lal mathoth kaluwore kod kuo mag chumbe moger godo nderni kata reru. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Janeno mar Ramogi TV kawadoka e wachno mabende ne wayao godo weche manyien kinyi makawuono mano wach mar sienyruok mar lo kata cho e skul yawuoyi ma Nyabondo. Nyaka gisani oseyangore ni japuonjre achiel owito ngimane e kinde masira makamano. Aka jopuonjre mamoko adek to ne oresi atoka masira makamano kaluwore koda apisa mochung'ne weche goeko mag arita mane e kaunti ma Kisumu. Jopuonjre ariyo to koro podi yudo thieth e od thieth e kaunti ma Kisumu, ka bende giwacho ni gibiro timo nonro mar fwenyo gino mabende ne nyalo kelo sienyruok makamano mar cho manigi udi 24. Janeno marwa wach madonjonwa sani en ni koro oseyangore ni japuonjre achiel nonyowito ngimane e masira mar sienyruok mar lo mano e skunda yawuoyi ma Nyabondo Boys bang' sienyruok mar cho manotimore odhiambo manyoro. Ringre japuonjre no majahigni 15 mane en jaklas 9 ne ogole burchono bang' masira no kama jopuonjre mamoko adek ateo ne oresi. Apisa ma ochung'ne ng'iyo rang'iny mag somo mano e kaunti ma Kisumu owacho ni jopuonjre mamoko ariyo to podi yudo thieth. Kata kamano giwacho ni podi gidhi nyime koda timo nonro e wi fwenyo gino mane nyalo kelo sienyruok makamano mar chope mabende ne nitiere koda dhoudi 24. Kata kamano janeno mar Ramogi TV podi wabiro medo kelo ni weche manyien makamago kaka gimedo donjonwa e mesawa mar kawo weche manyien. Gikanyo emwachopo godo e giko mar weche manyien mabende ne waikoni e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi dhi mbele tok yweyo matin. Sharon Ong'ao kaachiel kod Judith Omondi biro kelo ni nonro mar gazet. Imedo mana kete e Ramogi TV. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby fill my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Kimwaga pesa ndalegeza Tum Dagmor Ramogi Night Etira diane gala Magite mana Ramogi TV. Keyo mabup Gwen, red ohala mabup Rabolo kani kod weche mang'eny lony mani malo Enda hol wadig duto e chenro achiel. Tije osemedore e gweng' kar kae. Puonji yore mag pur kod jopur. Mane miya miting'o makoro wachako medo gik moko mos. Kikeloni gi jata chenro Ajombuta. Bende ing'e kuma chiemo ae makri kodwa E chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 mar odhiambo. Kotemo mondo ngima obed maber kaka jakony kende. Ngima koro eka medo bedo matek nikech gik maricho motimo. To ji tema ni bute temo gimoro amora kar bergi mondo gidage boma maduong'. Mama hie wadhiye. Tich tek ta. Tich abich ka tich abich saa 1:45 mar otieno.
Nyakora Mogajwang kamora mora mintiere chenro en mar nonro mar gazet. Mate chenro ni eri nyinga en Sharon Ongao. Katika mwanya kwa Mogajwang pile ka pile wantiere koda welo mabende wati nono godo gazet ka bende okinyi makawuono kaka nwaselero ni wantiere koda nyadendi Judith Omondi. Judith Omondi en reporter marwa maneru magweche gweko mag thieth e TV mar Ramogi. Jud machiegni. Erokamano Sharon. Ageno ni okinyi mari ber kabisa. Ber kabisa. Ichio nadi? Achio maber. Abachio maber. Judith Omondi ni nyakani. Judith Omondi. To bende osema lokani. Ngene kaendi wacha lela. Judith Omondi nya Ramogi, nya nyakach Ramogi. Judith Omondi omako loka mugudha. Mako risi wuoke pap. Ise wuoke pap. Aonge kona. Erokamano ahinya machiegni. Asante. Amba chio maber. Koro kinyi makawuono kaka pile wantiere koda gazede ariyo. Wantiere koda The Daily Nation kanyakla koda The Standard. To ka pile ngeni Judy oboke samigolo oboke. Thuond wach mabende ji ng'iyoga kineno thuond wach ma Daily Nation gi Standard don no kopogore. Opogore kabisa. To koro nyalo wacho ang'o koluwore koda thuond wach mane oboke ariyogi. Aneno ni thuond wach mane oboke ariyogi pogruok onge maduong'. Aneno ka Uhuru makwongo aneno ni the first name ma hit en nga Jatend piny Kenya pod otelo e ginene jok ma otelo e ginene e page mokwongo mar oboke wagi. Aneno ka jo ginene jo Nation wacho ni Uhuru is set to endorse Raila. Manen kaluwore koda romo mabende gibiro bedo godo tarik 25 ko tarik 26 mar dweni. Kasto jo Standard to kora aneno ka kele ni Uhuru hits Ruto. Koro neno ka siasa koro ochachni matine gazede ariyogi. Lakini gimoro achiel to en ni target to koro nyaka beni en mana achiel magiwuoye wi thuon wach mantie oboke. En mana weche mag siasa. Mag siasa. Makoro editors kata mna jochung weche manero mar Daily Nation gi Standard. Koro neno ni weche geki mag siasa ema bende dhi uso gazede magi. Katika mwanya kwa Mogajwang ina mar mondo miwacha koda gazede noero mar The Standard. Mana kaka Judy olero kanyo thuond wach manero mabende okchiwe gazede noero mar Standard Judy. En kaluwore koda jatend piny Kenya manero migosi Uhuru Kenyatta babende koro gisanieri oseyo jalup mare migosi William Ruto kata mana owacho ni migosi William Ruto kosebedo ka chwalo kata mana tije mag piny owacho eno osebedo mana kodhi nyime koda campaigns mare kata mana nyoro ka bende nolose gwenge ma Mombasa kuma no yawe wach mar thieth cha iwinjo ka no wacho ni en nokono ji ni giti to jok moko wacho ni gin gidwaro goyo siasa koro en sani pod otieko weche tich mondiko kodonje pap mar siasa. Mano bera inya koro kwadho kata mna ito boke noero pod gin mana weche gweko mag IBC mabende pod wabiro nono matute ito boke noero mar ang'wen maiye kanyakla koda jotije mag piny owacho mabende igeno ni biro gwetao waneno ka jatij kata mna kar jot motelo ne kar jot noero mag jotije State House manenzo kawaita bende na ka picha ne ogol kanyo kata piny kanyo bende inyalo neno weche mag NHIF kaneno ka giketo piny kanyo be monego beni gichulo e koriwo go weche thieth mago bapani oboke ni diketo no ayanga odiochieng' makawuono. Kod ito boke maiye kata mana ito boke noero mar adek mar The Standard bende no thuond wach mabende naneno ka trend odiochieng' manyoro kaluwore koda Queen Elizabeth mar ariyo. Koro iwacho ni e higa mar 1952 kod ariyo ema bende nokwongo donjo e pacho kaendi ka bende loch kata mana telo mare nochakre ayanga e piny Kenya. E gweng' ma Nyeri kocha. Manere gwenge gweko mag Nyeri. Wanyalo wacho ni Kenya wan lucky koso waton. Kakoro wachore ni nitie magawa moro e kaunti noero ma Nyeri mong'ere kaka Tree Tops mantiere kaunti ma Nyeri bende makore wacho ni Mikai Elizabeth nopidhe yien moro higni 70 mokadho. Makore gwacho ni loch mare nochaka yanga e pacho kaendi wach malich ahinya. Padhi nyime ito boke noero mar ang'wen Judy IBC noloro kata mna okenge mag ndikruok mag kao ombulu telo mar ariyo mabende nagitimo chimana bende nolora yanga chieng' Jumapil. Nyaka sani wachre ni oganda mathoth poko kao kura to oganda mathoth bende poko kao ID ka bende nagiwacho ni telo mar ariyo nieri nagigeto ndiko kata mna ndiko oganda maromo 4.5 no gichoke telo makamani. To bende ineno kama koro neno kang' mar ariyo ma ka gin gi target mar 4.5 to magi giken mana 1.1 mok gi kata mana achiel. Matine ni pod nitie okenge mang'eny mapok jokao. Nyocha odiochieng' manyocha nchi neno ka county
mochung ne wakeini e county ma Migori Odhi Pamela odhi kuma igo ikawe ombulu to neno ka yudhe mang'eny pod opango line mar kao ID matine ni kata okang' mar kao kura ni pod gibor godo kabisa makto pande pok gikao kata kamano IBC wacho ni pod gibiro endelea gi chenro mag kao ombulu gi e kuonde Huduma Center kata mane offices gi koro nego beni chife wa kono jogweng gimonego beni gitimo gi kuonde monego beni giyudie kura ngene gima kamano ji ok osebedo ka winjo makare ji nanen mana ne olorne gima na tielo koro mar ariyo ni onge kao ombulu gima na IBC otimo en mana ni kepo koro machiegni kodi cha ema onge ema koro gol to kata kamano nyaka Ramogi jwang gisanieri ka pok ikao ombulu e telo mar ariyo mabende dhi nyime IBC podo ya uthulo inyalo dhi kao ombulu imanyo opande kaponi pok iyudo opande mari ombulu kata mno opande gweko bende ginyalo yudo e Huduma Centers kodhi nyime weche gweko mag siasa bende otimo cathedral kaendi ang'eni lonye weche gweko mag thieth to wawache na weche gweko mag siasa matina kabedo duche makawuono jotije mag piny owacho mageto kombe mopogore opogore igeno ne dhi gweyo tao odiochieng' makawuono manero chik mabende nochiwnegi koro jogi kuma dhi gweyo tao opogore mana gi Migosi Uhuru Kenyatta kende gi jalup mare nikech mago to noyier koda jopiny koro modongo moko ko bende noyier koda japiny lakini mage makoro wach ni mage mok nyal gwe tao modong kaponi idhi ntiere koda gombo mar laro kom moro amora nyaka igwe tao nyaka koro igwe tao mondo ikon jopiny ni wuok ayanga siasa koro dhi chomo kama ochacho kabisa bende kawuone ma jowa ni thuolo mar ng'eyo jogo ma gidhi yiero kaka jotendgi ing'eni mokadho ni ji pod inchopondo ng'ani wacho nadhi pod opimo yamo lakini kadho kawuono ka ji osegwe tao kwa gidhi lando ni kare adieri ng'ane nigi interest e migawo makama erokamano ahinya kanyaka sani moko kuom jogo eko bende osegwe tao wantiere koda commissioner mar hoho mar okak machon Natembea mabende ne en jatij piny owacho mokwongo mabende nogwe tao Natembea aneno ka noseyawo negi yo jumbe mar madek mokalo bang'e wan gi Boynet ntiere Wavinya Ndeti Waita Nzioka bende nolando ni odiochieng' makawuono odhi gwe tao ka bende ntiere koda gombo mar dhi chung' e komb gavana manero ma Machakos kodhi nyime mana mapiyo ito boke nieri mar abiriyo mar The Standard en kwa kaluwore kod weche gweko mag siasa podi kabedo odiochieng' manyoro kweth manero mar Kenya Kwanza nantiere gwenge gweko mag Busia gintiere bomanero mar Nambale kama bende pod gigoyo kata mna gitimo campaigns magi gilando aneno ka mbigi ni nodhi e gwenge ma Busia chakre odiochieng' manyocha gilande ahinya kendo aneno ka giwacho ni koro giyangore giketore ayanga mar tiyo gi jalup jatend piny Kenya William Ruto bende aneno ka bende jatend duond bura mar ANC manero Migosi Musalia Mudavadi bende aneno ka koro seyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ka bende koro odwaro mar mondo mi kik odonjre weche gweko mag siasa aneno ka nokuot ni kopo ni tendi oserumo to dog dala kaka jatend piny Kenya machon Kibaki nodok donc mano koro gigeto mana Uhuru Kenyatta nikech bende osewuok ayanga ni Uhuru bende gisaniero osebedo ka siro Raila Odinga manero gai mar ODM kalore koda kata mna kaka osewacho ni jatend piny Kenya osebedo ka siro Raila Odinga e ito boke mar aboro mar The Standard ntiere romo mar tipo mabende koro duondo buche maromo 10 mabende ntiere kweth mar Azimio la Umoja gichano kata mna sidho Raila Odinga ayanga romo maratipo mabende bi bag dwene ingeni chutho to jatend piny Kenya pok nowuok oko e bura moro mowacho ni yato to kora wuok na dhi riwra gi Azimio koro tarik 25 ko tarik 26 emodhi ng'e ayanga ni to gin kanye to Kalonzo gini gi joka oka gini gi be koro pok pach gi wang'eyo maber chal ni tarik ni mwada ng'eyo gi maber matut magisebedo ka gipangonwa Roma kamano manero National Delegates Conference ibiro baga yanga chieng' tarik 25 ibage kar jot mar KICC ka bende chieng' tarik 26 ibibage e alap mar tuke mar Nyayo ka bende neno kata mana kaka ondik kanyo ni igeno jotelo mamoko kaka manero Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar manero Wiper igeno dhi bedo kanyo koro ka pinje Judi bende dibed ni koro jomodong' e okagi ginyalo riwore kod Azimio Parang ka juma mokadho jo okagi noromo gi moko kuom jodito ma bet gi tudore godo kaka pok mano chopo bende noyudo romo moro mane jatend
Martha Karua nitie romo moro mana gibedo godo mano kelo kanyakla Moi to kelo kanyakla Kalonzo waparo ni magi na gin mana iro moko ma pod dung manyiso kuma mach nitie seche moko tarik 25 ni dwe mar dwe ni wanyalo yudo kuma mach nitie ka iro ni osemiwa joka bele no singo ni inyalo paro kana jo kata mna kweth moro machielo moting'o mag UDA Kenya Kwanza nowacho ni gin yiengni mar piny mabende ne giwacho ni yiengni mar piny idhi nene tero yiengni jomoko neno jomoko noko neno jomoko be wacho ni yiengni noko yiengo gi maber noko yiengo gi joka be kendo wacho ni koro gidwa rang'o volcano koro wan warito ponono ni gibiro romo kata oyo nikech bende seneno kata mne romo mag joka e kinde mosekalo gisebedo ka giwacho ni gintiere thuolo mar twak koda kata mana duond buja mora mora mabende biro yienegi makamano. Kodhi nyime mana mapiyo itoboke nieri mar The Standard, gazet nieri mar The Standard, itoboke mar auchiel. Judy kaendi skoro aketi dagi apaga uchiel e weche gweko mag thieth kabiri jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nentiere gwenge mag dhuwadh nam chumbi kama bende no yawo ayanga chenro mar universal health care. Chenro no mano yawo gi jatend piny Kenya en mano chakre igni mokalo ok en mano chakore nyuru ochake higa mar 2018 lakini koro odiochieng' manyiro wach mano kel kod coronavirus ni omiyo koro Kenya menyo mbele ito mach ni gireso jopiny koro mi jatend piny Kenya no biro gi wach maber mar kelo thieth machiegni gi jopiny kendo bende nengo moyweyo matene ni koro kichulo siling 500 NHIF to in thuolo mar yudo thieth ineno kwa chako gazeti ni oboke first page ka ineno ka giketo nengo ma ka gidhi bedo ka ginene thieth mangono nengo moyweyo outpatient analysis koro wacho ni kidhi adhi thieth ma kawaida ni kidhi hospital mar piny owacho to ing'ado 1,000 hospital mar giwegi ing'ado 1,200 koro matine ni bei matek ma hospital mar giwegi osebedo ka gine ka chwalo ne jopiny idhi ng'adi inyalo dun seche moko NHIF nitiyo lakini ka gik dwe mar adek ochako koka wane chako mar dwe mar higa dwe mar achiel ka gik dwe mar adek inyalo ni se exhaust your card nango nikech maybe mostly ero dhi hospitende manengo gini malo mok gin meke piny owacho koro miyo jatend piny Kenya obiro gitemo pod gine lalruok mabende ka giko mar dwe mar abich to dhi bedo ka bedo certain nango madhi mbele koro no mi jo hospitende mag giwegi thuolo mar dhi larore gi suppliers gi mondo mi nengo gi mar thieth bende odok piny aparo ni ing'eyo ni juma mokalo ne gi buogo ng'anyo ne gintiere kod achieth na ne gibuogo ng'anyo ka bende giwacho ni chulo gi omenda matin matine ni koro no migi thuolo mondo mi gidhi gilandre gi suppliers gi nikech Kenya kaka nyalo bedo ni in kidhi thiedhi malaria e private hospital tichulo siling 300 to kidhi e private tichulo siling 6,000 matine ni onge gima ok make sense koro nengo bed ni romre mako kadho matin to mana gi atamalo moro matin emomiyo kata king'iyo first page kata ibro neno ka ok giyombore ahinya ineno ka public en 1,000 to private en 1,200 matine ni onge pogruok ahinya e kind nengo midhi chulgi kasto koro jatend piny Kenya be nyoro odiochieng' manyoro apani ka ni winjo kaka noloso no kwayo jo Kenya mondo koro mi ondikre ne kad mar NHIF gwenge wa jo piny temo ga wach mar ni ikwayo wadu kad ng'ane tuo konya gi kad ni adhi atigo mano bende nyalo exhaust your card kapok in thiedhorigo matini koro kimiyo ng'ato to ng'ato exhaust in koro chieng' mituo to onge kaka mano kad mane mar NHIF manero kad mag NHIF godo bende dong itiyo go mana kaponi janyuol nitiere koda nyithindo nitiere koda buo higni 18 lakini inyalo bedo ni nyameru moro tuo to biro koni ni Sharon mano to koro gitimo chini ya maji konya gi kad ni cha dhi atigo mantiere ute thieth moko ma yie okenge makamano koro mae bende geng'o jo pinywa mondo mi okaw kadi gi giwuon ma gichungo do kar kendgi koro nyoro ni winjo kaka notwak no wacho ni jo Kenya mondo mi koro ndikre ne kaw kadi mar thieth ka nengo en mana siling 500 e dwe tikaw kadi moting'o jaodi to ting'o nyithindi to oting'o familia ni tete koro gimo mondo mi wa universal health care ni health coverage mondo mi wachopie nikech en chiwo thieth e yo ma nengo moyweyo okore ingeni thieth nyalo drain ni Sharon ma seche moko iuso
jamni ni tema kiduogo pacho tiwacho ni kora dhi donjo gera ngach mane jowadu yonge kod omenda to mane wach mar adier nikech kata mana thieth kaka pile wacho ga ni ngima en mwandu Ruth Nyadimo jakelonwa kata mana twak makamano ingeni thieth kaendi ema nyalo tiyo kod omenda magi kata mana marum te kata mana itoboke moko kata mana kaka ineno bende neno jogo eko mantiere kod tuo mar nyarogno kata mana kidneys bende neno omenda ma bende gibiro tiyo godo kanyo apane odwoknegi omenda ute mag thieth mag piny owacho kanyakla koda mago eko mag ji giwegi dong neno kanyo aneno piny kanyo koro en gima okumba en ni ka okumba mar thieth mane manyalo konyowa nikech jowa mathoth inyayudo ni idok mi bedi jathier kabisa to nikech itiyo gomenda mang'eny e thieth kok inyudo ka jotuo moko mabedo bende bedo gi tuo mar kansa ing'eni piny masani koseyudi ni in gi tuo mar kansa to gima ng'ato pare pacho to en mana ni odwa keto wabed jodhier Judy nitimonwa kata mana report kaluwore koda chenro mabende Ker Uhuru Kenyatta noyango odiochieng' manyoro kaluwore koda universal health care we wawinje kata mana report mabende nichiwo Jatend piny Kenya mane loso e kar thieth ma Portraits Mombasa kuma ne oyawe ayanga chenro mar thieth midendo ne Universal Health Coverage okoni okumba mar thieth NHIF ema biro duoko chien dhier ma jo Kenya mathoth kale nikech garama mar thieth mani malo. NHIF establishes a centralized healthcare provider management system to ensure efficient management and payment of claims and data collection. And today, I direct the NHIF to ensure that this system is set up and fully operational by the end of June this year. Kenyatta ojiwo jopiny duto mapok okawo okumba mar thieth midendo ni NHIF mondo mi jotim kinda mar yudo thieth maonge chudo. Hii kazi ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wameweza kupata huduma za afya kwa bei nafuu ni safari ambaye tumekuwa tukitembea kwa muda mrefu. Na sasa pahali ambapo tumefika, la muhimu zaidi ni kuhimizia wananchi wajiandikishe na NHIF. Jatelono koni omor gi lokruok matelo mare osetimo e sekta mar thieth to chutho medruok mar kwan ute thieth kaachiel kod chenro mag thieth kaka mano mar Linda Mama makonyo mine mapek. On health infrastructure, the investment that we have made since 2013 have seen an increase of 43% in public health facilities from a stock of 4,428 facilities in 2013 to now 6,342 across the country. Gavana mar kaunti ma Mombasa Hassan Joho bende okoni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties manyiso lokruok ma sekta mar thieth otimo e pacho ka. Hapa kwetu tumeona madaktari wadogo, young doctors becoming specialists, been trained to be, consultants and look after serious diseases hapa kwetu. Ugonjwa wa saratani we can tibu here at Coast General. Kenyatta kiny biro dhi yawo ayanga senta mar thiedho tuo mar kansa mantiere kar thieth ma Coast General Mombasa. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano ripota marwa Judith Omondi mabende waneno godo gazeti odiochieng' kata mna ukinyi makawuono. Judith manero na en report kaluwore koda chenro mar yawo thieth manyangafu. Odiochieng' makawuono mana kata kaka iwacho ni jatend piny Kenya geno yawo kar od thieth kata mna cancer center makani. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya podogo touch e bomano ma Mombasa. Kanyo Sharon odhi yawe kar thiedho tuo mar kansa ma Coast General Hospital Mombasa. Apani kiwinjo ka governor ma Mombasa Ali Hassan Joho wuoyo kanyo to wacho ni kar thieth ma Coast General no sani osego kenge mokalo ka bende gin gi jothieth makare, gigo bende machoro yor thieth kaka equipments bende koro nitie kanyo. Koro jatend piny Kenya bende kiwinjo ka wuoyo to wacho ni sani kidwa bar wiyi to kanye midhiye, to kidwa bar chunyi to kanye midhiye. Koro matinde ni kata mana cancer patients be sani koro nigi gifuongruok. Wach mar ni kiyudo tuo mar kansa tikoni ni onego koro idhi e piny ma oko mondo kiyud thieth makare. Apani mano koro dhi rumo nikech Coast General sani dhi yudo dhi golo thieth makare mar ne jo tuo mar kansa. Kidwaro ni mondo pimi kata ne cancer screening
ber mondo mi idhi osiptal mapiyo chon. Ok ochuno ni kiwinjo ka in gi rem mathis koka idhi opimi. Ing'eni jo wacho mani ano ka winj ka tuo. Kosa awinjo ka wiya bara lakini amuony Panadol. Koro kiwinjo inyalo dhi e screening. Ok ochuno ni kidhi e screening to koro iyudi gi tuo mar kansa ni. Mago te dhi yudore kar thieth ma cost, but kata ok en mana cost kende. Screening inyalo tim kata mana e osiptende matindo mag community health care gieki. Makoro mana ogonyone kata mana en gonyruok makare nikech wach thieth no bende mosebedo ka tieko omenda ne ji. Sharon, bende wach mar kansa ni bende sani nitie migawo ma kad mag okumba gi okawe sekta mar thieth konyo jothieth mag kansa gi. Koro miyo kata kiwacho ni pesa ng'eny nitie part ma bende kad mar okumba nyalo kauni. To gi NCDs, thoth NCDs, non-communicable diseases. Tuoche ma ok inyal gamo kaka wawuoyo kodi ni. Koro ok anyal gamo kansa nikech wawuoyo. Koro tuoche kaka kansa, tuoche kaka arthritis gi kainago. Sani okumba mar thieth bende okawo migawo margi konyo jotuoche man gi tuoche ainago. Mano wach maber ahinya kendo en pok gi pach ne piny owacho kaluwore koda okang' makamano. Wadhi ito boke kata mana gazet no ero mar The Daily Nation mar mondo mi watwage kata mana e thuond weche mabende nitiere. Ito boke mokwongo mar The Daily Nation en kaluwore koda romo mar The National Delegates Conference mabende nwaselose ni bibage kar jot mar KCC kanyakla koda pautuke mar Nyayo manero chieng' tarik 25 nyaka chieng' tarik 26 mar dwe nieri. Kabende duond buche kata mana duond buche mar mapar mantiere kweth mar Azimio biro sidha Yanga ugai mar ODM Raila Odinga. Kata mana kwa dhi nyime mapiyo piyo Judy nikech lonye weche gweko mag thieth kata mana in reporter marwa mag weche gweko mag thieth. Oboke mar The Daily Nation ni nitiere koda ite maiye mong'ere kaka DN2. DN2 ni kata mana kineno thuond wach kanyo wacho ni Healthy Nation. We watwake kata kaluwore koda Healthy Nation ni wanene wanyalo dak e yo machalo nade kaka pile ngima en mwandu kingima mano e mwandu mabende intiere godo koso nango ji en kamano. Ito boke mokwongo ineno ka nitiere vaccine moro kanyo mar HIV mabende wachre ni jolony osebedo ka timo nonro mar vaccine makamano kuom thuolo mar higni 40 mano decades 4. Nitie vaccine chanjo makoro onego beni chanjo mondo ji ogengre gi tuo mar ayaki. Chanjo ni iwacho ni pinje maoko nitie mosebedo jok mose teste lakini pacho wakato pok wakete ayanga ahinya. Chanjo mar kedo gi tuo mar ayaki ni kata ka niwinjo ka jatend migawo mar thieth ni wuoyo juma mokadho nowacho ni koro ochopo kang' manyaka to koro Kenya be go kato kang' ok ne loso chanjo kende makedo kod kute mag ayaki to kata mana loso yedhe. Wasebedo kwa yudo yedhe koya e pinje maoko. To yedhe gi seche moko gisebedo ka gikelo midekre mathindo seche moko yedhe onge. Yudo ni kidhi e kar thieth moko jatuo dhi no dhi kawo yath to yedhe onge nikech ang'o? Nikech gin gik mimiyo koya e pinje mamoko timiyowa nikech their donations. Koro piny owacho dhi tiyo gi private sectors. Koriwore kod migawo mar World Health Organization, duol mar World Health Organization loso bende yedhe ma kedo kod kute mag ayaki. Mano chenro ma oseketi kendo dhi mbele kendo wabiro ng'eyo ni to be yedhe mag loso gi gin mabiro konyowa. Makoro chanjo mar ayaki ni pok ochak tigo de Kenya kinde moko na winjo idwa chak temo tiyo kode. Chutho to kaka ne gwacho ni idwa chak tem tiyo kode. Aparo ni oganda pod oluora luora. Pod giluora neno kinyalo wacho ni ingima kabisa to koro iwacho ni ko keti ni chanjo to koro you have an alternative virus that fights against that virus kiyudo. Koro matin ni koket ni chanjo ni to already in gi an alternative virus in your body mar HIV ni. Matin ni kiyudo kiute to the alternative virus cha dhi kedo kod kute me koro chutho to poko bedo tested buket no ayanga ni to be otiyo koso okoti. Ito boke maiye kaendi bende neno ka ochiw kanyo World Cancer Day ka bende do chieng' to nero mar kansa mabende mar piny ngima no yangi chieng' tarik 4 mano tich abich mokalo. Bende neno kata mana ka oket kanyo ni tuo mar kansa bende masani koro oyangore ni otelo ne tuoche mamoko mabende koro osebedo kanego oganda banero e piny mangima. Higa mar 2020 seche mabende pinje mopogore na kedo koda midhusi mar corona tuo mar kansa nonego ji madirom milion 10. Na mama kamando neno ka pod nitie malo kabisa. Kaluwore bende ni tuo mar kansa en gino mwanyalo geng'o. Atamalo mamalo en ni inyalo geng'e kendi. To chutho aparo ni
wan gi ignorance kwadew koro onego beni bede migawa mokwongo. Aparo ni chieng World Cancer Day ni winjo ka jotelo network kendo wacho ni onego bed migawa mokwongo mar ng'ato owuon mondo ne ni ogeng'ore kukadho gi tuo mar kansa ni. Kendo bende neno feature story moro manatimo mar the cervical cancer. Okochuno ni koro ka in gi kansa ni to koro kinyal chango. Koro dhi mari mapiyo e hospital mondo mi opimi mane madita main chango mari. To bende kinde ma kamago nyako Ramogi juang diele mabende e kinde mabende oja dhial kata na odiochienge tuo mar kansa makamendi screening kata na nonro oja tim ga nono. Koro idhi mapiyo wan kaka joma nyiri iwacho ga ni idhi otimni screening mar thuno nikech kata kaka kineno kanyo the most common new cases magero cases manyien mabende koro noyangore chakre higa mar 2020 ni ji ni godo oriwo breast cancer manero cancer mar thuno wan gi mag lungs gi dholuo chati luongo nang nikech ang'e kidney en nyarogno adundo en heart lungs tuo mar lungs kanyo waneno wantiere koda colon, prostate, skin, stomach. Kata maneno kata ka bende cervix kod uterus be piny kae ni geta malo mamalo mokadho. To magi ng'eni kansa ma ng'ato nyalo bedo godo to kong'eyo. Inyalo mana ni en gino mapile pile. To kare onyayo gima duong'. To bende ber mar mon mi wanyis kata mno ganda ni kansa mar thuno ni oko mak mana nyiri kende kata mana yawuoyi kata mana yawuoyi nikech neno kwan mag cases manyien mag kansa manero mag thuno moriwo kod ka chuo kod mine ineno ka en 6,799 maneno kwan mamalo kabisa kineno kanyo koting'o tamalo modhuro mokalo. Makoro bende kan tuo mar kansa bende jolonja wachoga ni luore koda chiemo ma ji chamo kaka iketri bende dibe ni kansa ne en ka luore koda chiemo mochamo nikech kansa tinde wacho kata ni chieng kelo kansa. Ing'e kansa en adhola. Koro gino manyalo kelo adhola e dendi inyalo bedo ni in gi adhola matin e titi kama to koro nyayore ikakuwa kubwa odhie odonje e dendi gi iye. Koro ing'eni kodonje dendi gi iye to en gima chami mos to lokore aloka adhola maduong' ma bende chieng' moro kipoti yudo ni in kod kansa. Koro nego bende wathochopo ir jothieth mapiyo mondo kata mana jothieth bonego chopir jopiny mondo oket jopiny ng'eyo no. Nyalo bedo ni jowa onge kata mana gi ng'eyo nikech kata gweng' sani koro kidhi tipinyo ng'ato ni paro ni ang'o manyalo miyo yud breast cancer gi kia. Koro ageta nitie ok ne piny owacho kende to kata mana ne migawo mar thieth mondo giwuoga oko gipuonj jowa giti gi yudhewa mabende suma pod onge kata mana gi tije create awareness e gwe okod mine wan yawa gima chal kama ema nyalo kelo nwa kansa machal kama. Mabende mano be one of the campaigns mane timo chieng' mar yango kansa e piny mangima tarik 4 tich abich mokadho notime boma ma Mombasa pani ni nene maler. Tere gima ni wacho ni tuo mar kansa ng'ato ka nitiere godo ok wach ni koro en death sentence. Kansa kintiere godo ka ofwenye chon en gima bende inyalo mana thiedh mana kaka tuo moro amora kata mana jogo eko mantiere kod ayaki kichako muonyo yath chon donino ka koro ragengo gengo de do kata mana chien donge. Eito boke mar iye ni bende nyalo somo matut kaluore koda HIV vaccine mabende nwalero ni manero ito boke ma iye mar DN2 nyalo mana ng'iyo kata mana statistics gi nonro makare mabende osetim e wach makama. Bende giwacho kanyo ni chanjo mar HIV ni pod ok wach ni ogore piny that it has not failed. Gisesomo gik mang'eny kume they've learned a lot from it. Koro ok wanyal wacho ni osegore piny kik jowa luor ni kia chanjo nok ti kia ne ang'o. En gino ma ji medo puonjore odiochieng' kodiochieng' mondo bende bi ging'e matut. Ing'e ni gini iloso gi lwet dhano to bende dhano ema kelo mondo mi ikete ayanga iteste mondo kok ine niya gini tiyo. Kiwacho ni in gi malaria to wacho ni kimwonyo AL to chango to nikech AL noselosi mokete e trial. Judy onego winjore yude kata na jalony moro kaka koro in reporter mar weche thieth makamendi yude jalony moro ma bende biro nyiso wa wach vaccine ni kata na chanjo mar tuo mar ayaki ni mondo lere e yo ma iye kabisa ne jogo ek ma bende nitiere koda kute makamagi kochiwne gi vaccine bende gibiro dhi nyime koda muonyo yedhe mag ARVs ng'eni maber ka oganda ng'eyo to oganda nyalo mana ng'eyo kokadho ir ng'awa
jalony donge kata kamano Judy gi Kanyore bende maneno ka dhi kelo wa giko mar nonro mar gazet nikech aneno ka koro sama yo wangwa tinyalo mna nyiso ni odiochieng' ma kawuono nikech aneno ka kinof kichope tich ka endi sane nenre ni tiyo odiochieng' ma kawuono koso inof kawuono atiyo itiyo kawuono ilonwa stories mag kawuono daluo wach mar kar thieth mar kansa midhi yawni bende wafwenye ni tuo mar kansa ma idhi yawni jo tuo mag kansa di mantie hospital kanyo to gin adi moseyudo konyruok mondo mi jowa geno ni kare nitie geno e osiptende mag piny owacho ginyalo chiwo thieth makare kendo jowa bende oseyudo konyruok koro kawuono wago tach e boma ma Mombasa mondo dhung'e to kata kamano ka wago tach e boma ma Mombasa mondo ung'inwa kata mana bombe mamoko e subtende nitiere referrals Kisumu nitiere referral Eldoret Nairobi ka wantiere koda referral moro mar Kenyatta ni jotuo mar kansa bende ng'eny e pacho kaendi thothgi jathoro biro e boma ma Nairobi ka giringo kanye giringo Kenyatta mar mondo mi giyud thieth mashinde go eko betiyo thoth mashinde tiyo nyocha wawinjo e county ma Western neno county ma Vihiga ka giwacho ni mashinde go kusebedo katiyo but koro nyaka incha dhi chieng' mane yangu pinyo tuo mar kansa piny mangima mashinde gino kelanga kendo kuro chako tich jumbe moko 4 mokadho bende boma ma Nairobi ka ni neno ka kar somo ma Kenyatta noyawo kar gi mar thieth mar kansa ma bende noyawo higa mokalo kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta matini nochako tich ayanga koro ute thiethwa en okang' mar japiny mondo dhi to wach niya adhi tayudo ka onge ing'eni gidhiga ten mana ni line kata mana line ema bor ga samoro to thieth samoro ing'eni kedhi kata mana Kenyatta sane kedhi nikech awacho from experience nikech kata mana wedega mamoko gidhi to inyisi ni chieng' kata mana tarik manego bed ni duoke anyalo dhi kawuono tinyisa ni aduogo kata mana dwe mar 3 kata dwe mar 4 oka thiedha koro ageno ni mago gin moko kuom gigo mabende odhi mana rango to ne kata mana kaka piny owacho bende nyalo konyo mago gik ma nyaka koro wadhi twake gi piny owacho mondo wang'e ni gito gitime ang'o e konyo nikech seche moko inyalo ni ng'ato nigi kansa to kone ni radiotherapy ni obedo scheduled to 4 months from now ting'eni seche go ng'ato pod hinyore koro mano gik ma wadhi twake gi piny owacho mondo wang'e ni gito paro mar gi weche gi chalo nade gima ber ni universal health coverage kaka iwacho ni NHIF bende gisanieri inyalo chul godo kata mana tuoche kaka kansa erokamano ahinya Judy kuom biro e studio erokamano Sharon go erokamano kendi bed kod odiochieng' maber erokamano ahinya Judy bibed kod odiochieng' maber jalno marwa gi Kanyore bende makelowa e giko mar nonro mar gazet nantiere koda Judith Omondi reporter marwa ma bende olony weche go eko mag thieth kata kamano gi Kanyore makelowa e giko mar nonro mar gazet chenro pod yalach bende chenro bende biro en manoero mar kata mana Cleophas Oluo chano ka oseikre kacha koda wendo ma bende nitiere godo ka bende odiochieng' ma kawuono gidhi mana twak kaluwore koda chal mar piny Kenya kik dhi mabor Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. En ang'o? Skati. Ochal gi mari. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Giteti e kaunti ka kila ng'ato nitie kuma nitie. Silva leva kuchi kuro sing saba pate. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima Nyarkochia. Ma en ang'o? Koso baba is here also. Nyarkochia tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo chamo balance diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore 45 degree aparo nuneno ni okatime kama aloke kamae kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. Ramogi tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumvi, koro kadwa chumvi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni
biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda kama nyasani duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek, kendo maonge kwe. Ng'eni nitie gima rach gi nyari. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi more ngimane, kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Nyakora mga joag machiegni e twak mar piny okinyi ma kawuono ma tarik 8 dwe mar 2 mano wantiere higa ni mar 2022 ka wakelo ni twak mopogore opogore. Nyaka sanya nyakora mga joag ma en chal mar Kenya. Chal mar Kenya mano ka inyalo luongo mana kaka gwenge wa chalo kendo gibedo e yo machalo nade nyaka sani. Nitie gigo mosebedo ka timore mana kaka osewinje e weche manyien ma osebedo ka timore e gwenge mopogore opogore koting'o gwetao mag jotelo mopogore opogore e loch ananga kachiel gi mantiere e sirkal mar piny Kenya. Kochopo nyaka okinyi ma kawuono wang'eni kochopo kawuono saa 11 mar odhiambo odiochieng' ma kawuono dhi dwaro ni jogo matie apise mopogore opogore mag piny owacho dhi dwaro ni osechwalo oboke maggi mag weyo tich kata wanyalo wacho ni maggi mag gwetao. En ang'o ma mano ketogie kaka jo oganda jo Kenya? En paro makare margi mar wuok kendo dhi laro kombe opogore opogore mag siasa. Kete mana ka nikech wantiere kae gi jal molony e weche mag duond buche e Thurka. Mano en wendo wa okinyi ma kawuono. Ishmael Koyo ma wan go okinyi ma kawuono oparo na ni en jagoro maduong' mar National Liberal Party NLP. Kaito en jagoro ma ochung'ne riwruok mag duond buche mopogore opogore e pacho ka. Wendo ma okinyi ma kawuono mar twak go kachako sani saa 1 mar okinyi nyaka kanyo saa 2 en Ishmael Koyo machiegni. Erokamano. Ishmael Koyo ma yango ni chopo Ramogi TV. Mokwongo akaw thuolo ni mar congratulate the Royal Media mar miyowa gima nyasi malich machalo kama ma wanya tudre godo oganda wa. Kamano. Yes. Ishmael Koyo jakanye. Ishmael Mondi Koyo ni to wuod Luo monyuol Nyanza, Homa Bay County, Kasipul constituency, West Kasipul ward, Nyabola village. Kamano. To ite mana liekonwa ni kaka jagoro duol ma wanya wacho ni riwruok mag duond buche e pacho kata kwero gi gidongenge wanya wacho ni political parties liaison committee. Yes. In kaka kanyo en tich mane ma otimo kanyo to duol machalo kama riwruok machalo kama timo ang'o e pacho ka? Riwruok mag duond buche duto mobedo registered e Kenya kar ka nolosi higa mar 2007 kane luwore gi tulo manowuok bang' yiero. Nolose gi commission maluongo ni the Kriegler Commission ma nonro mane giyudo kendo gi rieko margi matut ne giyudo ni duond buche ko obiro kanyakla kato giloso gimiluongo ni political parties liaison committee makelo duond buche to mobedo registered kaachiel gi office mar register of political parties kod IEBC. Koro en gima ntiere gi thuok adek: all political parties, IEBC kata gi office of register of political parties. Tijwa maduong' en ni onego bed ni wasik
walalore ka wago mbaka in every election cycle mondo wang'eni to en ang'o minyal tim mondo wabed gi yiero manyangafu kendo yiero makare. Kamano weche motenore gi yiero mana ka wanyalo mana yude e yo moro ma owinjore kendo makare. Sani chal mar piny Kenya odiochieng' wacho ni mano chieng' Jumapil ne en giko mar oganda jo Kenya ndikore wanya wacho ni continuous enhanced voter registration. Nyaka sani osechunge kendo odhi nyime owach ni kar Huduma Centers mopogore mana ko chwale machiegni kodi korka kori oganda ma Kaluo ne okwatimo makare. Sani nyalo konogi ang'o makoro gini makama bichopo machiegni kodgi ema ni giring gimanyi gin giwegi. Erokamano mokwongo ok en gima ber nikech iyudo ka sani endi loch koro kayo machiegni sana gi wuodwa Raila Amolo Odinga. To kama Raila Amolo Odinga ochope ok en jatelo mar gweng', ok en jatelo mar Luo. Raila Amolo Odinga sani en jatelo mar piny mangima, to en ng'ama omi luor beyond the borders mag Kenya. To iyudo ka jowa mosegowa piny nikech kar mondo wabed gi teko, kar mondo waket focus mar weng'iyo kaka wanyalo golo oganda wa oko mondo dhi register as voters, nikech ing'eni loch mar Kenya ikawo gombulu, loch mar Kenya okaw gi dhok. To wan iyudo ka jotelo maluo oseketo ni giwuoyo mang'eny sana ni Raila osekawo gini, giche chand Raila osedhi godo, kata giwacho weche moko winjore ma kodonje it jo oganda mamoko ni Raila sani nigi deep state. Kata bed bana niya ni nigi deep state no ok dhi go ombulu. Loch mar piny Kenya idhi kawo gi ng'amo ka ombulu to dhi ombulu. To jowa yudo ka gin weche mar richo ma gisigi wache liel gi weche madino it ji, ok gin weche moko mondo bende dongore. Chutho onego beni sani endi king'iyo e the whole of Nyanza constituencies mabeto temo wach mar kawo ombulu ni endi ni en Homa Bay town king'iyo the records kato gi Kasipul constituency mano gweng'a kamae. To kendo wagone wabunge makone gi kero kamano. Ing'eni ng'ama dwaro ni mondo loch obi thurwa, ing'eyo maber ni mondo Raila obed president, mondo in bede kiny wawinj maber sani kada dongruok mineno waneno thurwa ka waneno mana nikech luor mar Raila Odinga nitie kod sirikal. Raila Odinga pok nobedo president. Koro sani gino kayo kodwa machiegni kar mondo ne wakaw jukumu mondo wabed motegno kendo wakaw mijing'o mar register people as many as possible, to wan ne waketo mana gimoro ni agi Raila osekawo. To king'iyo yudhe mang'eny gibedo ga gi yom kendo gi nyaw moro ka giwinjo ga ni Raila nigi system, Raila nigi deep state. Koro ok otimore maber, but amedo kwayo oganda wa king'eyo ni in ng'ama osechopo higni 18 to kendo in gi kitambulisho, an ga kumundi koyo akwayi ni ka dibed ni nokikawo ombulu to yie imanywa ofiswa Nairobi kata mantiere kor gweng'. An personally abro kawo responsibility mondo ka transport mionge go mar dhi kawo ombulu abro teri mondo dhi kawo ombulu. To ka dibed ni nitiere jatuo moro mantie kamoro ming'eni ok nyal wuok mondo dhi okawo ombulu, nyisa mondo wabi wakaw jogi wadhi mondo wakony Raila Amolo Odinga. E weche motenore gi wuok kendo dhi ndikre oko kaka jo ombulu, un kaka riwruok mag duond buche duto mantiere pinywa mar Kenya, kinyalo mana rango duond buche gi oseketo mise makare mar rango ni rawere ma pacho ko wuok kendo ndikore koso ne mana gino mane giwene duolno mochung' ne yiero mar IBC. Ing'eni chutho gimiluongo ni voter education en gima owenega duol mar IBC. Nikech yande giwacho ni wan kaka political parties ok nyal bedo ni wane modwa ni mondo wadhi wanyis ji kaka kawo ombulu kendo wan achiel ni wane mondo obed ni kendo koro wachak wasairo jokan mondo dhi ogonwa ombulu. Ne giwacho ni there will be conflict of interest. But chutho en a civic duty mondo inyis oganda ma jo Kenya ni kawo ombulu gi go ombulu en responsibility mari kaka ng'ama ja Kenya mosechopo higni 18. Koro wan kaka political parties ne watemo mana jiwo oganda ma jo Kenya mosechopo higni 18 ni jatelo marach iyiero gi ng'ano ma ok go ombulu. To chutho sani kaka gino osebedo ni endi pod wan gi ndalo madhi ndalo 10 gi wiye nikech IBC nowacho ni pod inyal tim ndiko mar jago ombulu constituency office mag IBC kata the sub county headquarters mag IBC. Kamano e weche ma kapod wantiere kan chal mar Kenya gini olach. Wanyalo wacho sani ni wadonje manetelo mag kor gwenge. Mano weche motenore gi devolution. Sani wadhi ka gima watieko kendo governors mopogore dhi ka tieko tam gi mar ariyo. Ka wanyalo mana rango kata wanyalo go tarubin chien, un kaka riwruok mochung' ne duond buche duto mantiere piny Kenya. Nyaka sani
okang' mane ma duond buche osetimo mondo ng'e ni telo madonjo e kaunti mopogore opogore obedo telo no makare, nikech nyaka sani wang'e maber duond buche nigi weche kata chenro mag welo mopogore opogore. Nitie jok mawacho ni wadhi mana winjre gi ng'ama kama to timo gima kama. Odiochieng' manyoro ne waloso ewi wach matimore e Kisumu County, otimore e counties mopogore opogore. Jogo makoro biro kachiel mondo mi gigol ng'at achiel e kom. E weche motenore gi mago, un kaka duond buche, riwruok mar duond buche, be un gi wach munyalo chwalo ne duond buche gi kotenore gi weche mag welo ka gichomo yiero maduong' ma igani? Erokamano Clove. Ing'eyo ni duond buche temo riwre Kenya karka. Wan tijwa maduong' sana en keto lalruok kendo goyo mbaka mondo wang'e ni wabedo gi yiero mantiere gi kwe. Gima waneno ka sani timore kata thurwa kucho chonde king'iyo kata rallies ma ji dhiye kata kaka ji temo losre. Ok en richo mondo ubed e group mondo you champion a common political ideology. Lakini sama koro ikete okang' moro mamalo ma koro bedo gimoro ma ochalo ka gima ji nie lweny to ken gima ber. Kaka duond buche duto ma wantiere e bwo Kenya kare, wan gima watemo timo en ni ok wanyal nyiso duond bura ka duond bura kaka onego bed ni gitayo chenro margi e weche mag yiero. But gima watemo timo en ni sama ji dhi e yiero watemo mondo waga weche moko manyalo kelo tulo, kaka weche moko mineno pusore e dhok moko winjore mag ayany manyalo kelo chandruok e kindwa sama wadhi e yiero. Weche machalo kamago osebedo ka timore Omondi. Kendo kinyalo mana rango gi chien kanyo. Nitie gigo mosetimore kaunti mopogore opogore ka duond buche mopogore opogore bende osechopo kanyo kata mosero ombulu ka otenore gi yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Jogi un kaka jogo ma nitiere diere kanyo, riwruok mag duond buche, utimo ang'o mondo mi ukum jok ma kamagi kendo utiyo gi jok magi, nikech ka gimedo dhi nyime twak medo bedo maliet kendo jomoko nyalo kata wito ngimagi, ok wang'eyo, jomoko nyalo yudo hinyruok mopogore opogore. Un utimo ang'o mondo mi uga gik ma kamago kik timre? To kwarango chien gino mosetimore nutimo ang'o? Mano manotimore Kisumo Kondele, wan mano timore Jakaranda, wan mano timore Kisii, wan mano timore gwenge ma Machakos. Kuma gintiere go to jogo man kanyo gin jotelo mag duond buche go. Utimo ang'o mondo mi uga gik ma kamago kata kuma ne mosechiwo nyaka sani? Ing'eni teko ntiere lwet mar DCI, teko ntiere lwet mar the National Commission on Education, the NCIC, to kendo lweto ntiere teko ntiere mana lwet police. Wan kaka duond buche onge teko ma wan godo momiwa gi katiba kata pend chik mora mora mondo wachiw kum ne ng'ata motimo gima rach. Gima watemo mana timo ni sama gik ma richo go wuok, to watemo wabedo ga gi lalruok kaluwore gi misingi kata telo mar duond buche mopogore opogore. To wawuoyo gi jotelo mag political parties ka wanyisogi ni wuo gi jogi mondo nyisgi ni wan mana gi Kenya achiel. Sama jogi wacho weche mochido aina geko ka Kenya okethore to kethore ne waduto. Lakini chutho to teko ntima ne lwet police. Police mantiere gi the power to investigate, kata kote mantiere gi power to prosecute. Kata kamano weche ma otenore gi yiero wanyalo mana rango kendo ka idok chien nitiere rally mopogore opogore mitimo. Nitiere pek mar jogo kendo giwacho ni kweth mochopo e rally mari nyiso mbii mari e gwenge ma intiere. Nitie jogo ma osewacho makoro opogore gi riwruok ma duond buche ma ichung'ne. Inyalo mana nyiso apachi. Nitie jogo ma neno ka in gi kweth joma thoth e rally mari nyiso ni idhi yombo e yiero moro amora mabiro. Waneno ka gitimre gwenge wa Makalu, jogo madwaro kuma gavana mantiere Kisumu County, mantiere Mabei, Migori kaachiel kod Siaya, pogi wuok e lela, lakini rallies gi ka gidhiye yudo ka ji thoth, jomoko biro matin. Kor ka kori inyalo wacho ni chopo e rally mar ng'ato, wawach ni koyo sani iluongo rally, ji opong'o Kirembe grounds man Kisumu, ng'at machielo luongo rally ok opong'o kata stadium ma Kisumu mantie Corona Market kacha. Mano keto wa e ratil machalo nade kaka oganda? Onego wang'i kweth kaka joka ng'eny koso itimo mana yiero mari ki? Ing'eni koro sama ji dhi gi yiero nyaka ng'ato ka ng'ato many formula midhi yudo godo ombulu. To gima wang'eyo ga e politics gima Kiingereza dho ngere dendo ni perception. Sama oganda neno ka jogi opong' gineno ka samoro ng'ato ka dhi e rally kata Kirembe grounds kacha to chuno ng'ato ni mondo kaw buses mang'eny sana mondo ket godo vijana e bus mondo dhi onende ni en oganda mang'eny. To maendi ji temo ga mondo ichak build godo profile mari mondo ka jomoko ibwogo godo ng'ati minende kaka ng'ani nopong'o pap. To chutho pong'o pap ok onyiso ni jogi koduto madhi goni ombulu. E gino wacho ni watemo encourage ogandawa ni kata kobedo ni okiera tiero ng'at machielo, wedhi e rally mara king'eno kidwara.
wedhi kanyo kata chako bolayany, wedhi kanyo kata chako bayo kidi, wedhi kanyo kata chako kelo tulo. Ka ok idwara to nitiere tije mang'eny minya timo godiechieng'. Rita nyaka chieng' moro ma ng'ati miero cha bibire rally kata odhi e rally mare. Lakini choko oganda mang'eny e pap to konyiso ni gin kura. En ni watemo ga timo mago kaka josiasa mondo watem bwogo godo jowa ma wapiem godo ni ane ma ji ohera. E weche ma kamago rawere itiyo kodgi ahinya. To kama rawere nitiere kanyo in kaka ing'ama pod ojana. To ka mana kinyalo wacho ni gigi duto ma pod timore nyaka sani. Rawere osebedo ka itiyo go kinyayo tulo e kinde gi ma odhi e yiero. Githoth kendo ang'e maber ni gikawo thuolo ni ka girango TV mar Ramogi okinyi ma kawuono. Adwa mana mondo ilosna kodgi. Itiyo kodwa e yo mopogore opogore koso wa e bas iterwa e rally mopogore opogore, jok moko ok mi fea, jok moko dong kanyo kathagore, jok moko nigi midhiero mopogore opogore e rally machalo kamano ginyayo tulo. En ang'o minyalo chuni kaka rawera kendo mantiere telo masani iwacho jagoro maduong' mar NLP National Liberal Party. Kamano. Dawa gombo kwayo vijende okay Nyanza kende but ibuo Kenya mangima kamora mora magintie magiwinja. Ing'eni loch mar piny Kenya kata ngimani maber makiny, kidwaro osiptal maber kiny, kidwaro tich maber kiny, to nyaka ikaw thuolo mari makende mondo iyier jatelo ming'eyo maber mibiro loko kit ngima mari. To sami yie mondo ti kodi mondo in midhi go koko e rally, sami yie mondo ti kodi mondo ine maketi e bas kado dhi misling 200. Sama jasiasa misling 1000 mondo idhi e rally mare idhi go ne ng'at nyawadu koko. Sama jasiasa tiyo kodi mondo ine midhi inenri kaka ni ne ng'ama lich ahinya man ga goko maduong' manyalo go jowetene. Kiny kosetiyo kore kodi en owuok oduogo Nairobi kar ka odak maber, en gi insurance maber, uchiemo maber, mshache ber, tito weye gwen nikech nosetiyo kore kodi gisling 1000. Akwayo jendwa ni mondo wang'iuru ratil ma wanyalo kete jogo mochung' madwa dhi laro kombe mopogore opogore kor gwengwa. Sani king'iyo devolution ma migosi Raila Amolo Odinga nokelonwa, it is a success story in some of the counties ka wang'iyo kata Makueni. Nikech iyudo ka joka kande gin weche mag loch ogikete walo. Weche mag loch gikaw thuolo margi makende mondo ging'e ni to ng'ama odwa kete lochni en ng'at machal nade bodhi loko ngimana. Koro waketo siasa wa mondo bed siasa mar issues mondo ing'e ni to ka Omondi Koyo wacho ni en odwa kelo na pi karka to in iwacho ni dwani mondo ikel ndara kocha ere mineno ka ber kodi to en ang'o midwaro gi sano. Lakini wach moro niketo wani mitiyo kodwa ni wadwa gonde ji koko e rally kato ka wasetieko to kendo chakiketi e bas ni chakidog odi to ken gima kare walokuru pachwa. Kirango counties wa makaluo gi county ma iwacho mantiere mano mantiere gwenge mama Ukambani mana kinyalo mana rango gi kendo ng'uk ni osebedo kanye nikech kwanyalo nono nitie counties wa makaluo ma wayudo kata ni gigo mitiyo go kuom reso ngima dhano nitie piny mano kwarango county no Masiaya gi masira mano timore a Bingo ka wanyalo dok chien matin nitiere gigo mane ok gichiwo mondo konya chwalo chenro mar konyo jogo mane moko e bugo mar kunyo mula makamano. Inyalo wacho ni county wa makaluo en ang'o matimo wa mopogore? En wich kuot maduong' sana ni wane jogo manokelo devolution nikech migosi Raila Amolo Odinga wauluongo is the father of devolution and the father of democracy. King'iyo ng'ikruok mwasebedo godo maduong' e piny luo kaka leadership mar county is concerned en nikech gimoro mene wasekedo kwa kedo gania ni wagoro 6 suit. Ineno 6 piece. Ineno 6 piece. Mineno why 6 piece suit ni mondo en mondo wagoga from malo nyaka piny. Ni en beda ODM. King'iyo county machalo kaka Kakamega. Kakamega is just neighboring Kisumu. To teach magabana ma Kakamega osetimo is excellent. Igineno ka en kata gi luor kata the national platform. Teach ma Kivuta Kibwana osetimo is a very good job. To Kivuta osetimo tije kiduto nikech e county government ma Makueni nitiere ng'ano ma timo gimiluongo ni checks and yani oketo serikal mar loch mar serikal mar county eratil maka governor timo marach gi joge mag executive mag yiero ka ministers tinyal siem wangi nyiso ni kai timo marach tingini koro thuro kuji chonde ji no goyo kura a malo nyaka piny e debe achiel e chama achiel koro kenyal pingo loch mar party kechi wacho ni kipingo loch mar party to wagoli lakini samoro yudo ka wantiere gi mixed breed ma ntie ng'amo yier gi chama machielo to ntie jok moko bende moyier gi party machielo koro yidhi yudo ka ntiere gimiro luongo ni oversight responsibility koro bedo played e yo mowinjore to sama ji obedo ni ji ntiere gimoro achiel ji nie e twech achiel tich bedo matek nikech ng'ato koro ng'iyo mana ni ang'o mang ne miya mondo adhi acham gimiwinjo kiwacho ga ni an loyal to the party the moment moseyieri misebedo jatelo michamo muma
loyalty mari koro wuok e party loyalty mari koro bende nitiere kuom jopiny party en ni samose mi certificate itimo tich moluwore gi the policies and the ideologies and the philosophy of the party lakini kibiro wach mar jopiny ono bende winjo ni to jopiny interest mane magintiere godo tango magidwane mondo timnegi lakini mane niro kok time e Luo Nyanza wa emomiyo kata nyaka sani niendi ok wasetimo maber ahinya in matters to do with devolution kane ng'iyo governor Mama Kweni notimne surgery e tiende to timne mane district hospital Mama Kweni mano gima governor zo Luo Nyanza ok nyal timo nikech sani ndi kidhi Homa Bay hospital en wich court kidhi hospital nyaka ne nyuol dispensary moro mane nitiere kor gweng' en kata mana mabadi achiel kende ben pok nolok nega koro ok en gima ber ahinya to kendo wan gi geno ni ka wadhi e yiero masane ni jothurwa wantiere gi responsibility mar make sure niya wayiero jotelo makiny bro loko kit ngimawa kalure gi kaka ne wanene kapok nokel devolution oganda ma onagi owacho ni gisebedo gi manyalo luongo ni 10 wasted devolutionaries e gwenge mopogore opogore korka kori in ngano mawuok e county ma Homa Bay ka warango nyaka sani machomo yiero rawere nigi thuolo mane mar loko telo kendo mar bedo e okang' manyime mar kelo dongruok e gwenge ma Kaluo nikech koro intiere kanyo in ichung' wanya wacho ni e piny mar Kenya ichung' ne injagoro riwruok maduon buche duto mantiere e pinywa mar Kenya kirango sani kudok e kor gwenge rawere mantiere machal mana kodi dongruok mane ma unyalo kelo e kor gwenge magwa ma Kaluo ne rawere mantiere e Luo Nyanza akwayo ni kuyie to yiero ma wadhi ma August ni ng'iya nena urugini matut mondo kik wabed ni wane ma wanokelnwa devolution ng'atwa manokelo devolution to wan waonge gi gima long ma wanyalo wacho devolution oloke kin gimawa wawe uru donjruok e moro mar siasa ina ma waneno masani endi kidhi Kasipul tiwinjo nitiere group mar ng'ane mano otong'ore gi ng'ane kidhi Homa Bay tiyudo ka ji oselosore group tenena group miloso mar tulo akwayo ni josiasa mineno keto vijende e grube gieki giwere gi tabia marach mar tiyo gi ojendewa mondo keth ngimagi ojana mineni ketho ngimane nindi en gi family kijana mineni ketho ngimane nindi ema kiny bende bed jatelo to sama wan wawegi kaka wajende mabende wi waler waseyie ni mondo josiasa oti kodwa mondo giketh ngimawa makiny waparuru wach nindi e ongal moro machielo mondo wang'e ni to sama jasiasa ochung' ing'eyo gimidwaro e gweng'u kachacha ing'eyo gimidwaro kidhi e osiptal tineno the status mosiptandu nitiere sani inde yudo ni so many things mok nyal timo mabe yudo ni kata kituo to a very simple test is ni the Russia Kisumu Russia bende kidhi tito ka Russia bende po nikech ng'eni it is the biggest referral hospital yothurwa kochacha ni kiayo Busia border nyakiremi bi kicheni chopo Eldoret man is the only hospital masani nyalo yudo so many referrals koro it is an opportunity in fact a golden opportunity mar vijana maluok Luo Nyanza particularly Luo Nyanza Homa Bay Siaya Kisumu gi Migori walokuru loch madhi gerowa to ken loch ma watimo ni ng'ane mane gonya kamano mage weche motenore gi chal mar piny Kenya kamoro amora ma intiere nyakora Ramogi Jwang' mana mondo mi wayud pachi kamoro amora ma intiere nyalo mana nyisowa ni ineno ka in kanye chal mar Kenya luora ni chalo nade kochopo nyaka sani mana mondo wawinj mana gino matin ewi gigo matimore alworawa kaka ni winjo wach manotimore Nyabondo skul mar chuo ma Nyabondo kama ne chuo moro odonjo wacho ni osienyore cho osienyore kendo ripot mochopo nyaka kawuono en ni nyathi skul moro achiel owito ngimane korka kori nyalo wacho ni en ikruok mage monego bed ni wabedo go mondo mi wachwal konye makare kamoro amora ma wantie nikech ang'e ni samoro nyabedo ni omaki onyabedo skul mane some onyabedo skul ma osipni moro some era mondo bed ni watimo kata e alworawa mondo wabed gi ikruok moro makare mokwongo ago mos ne anyuola mane masira noyudo nyathigi e skul na nyathi mathis monindo mit Nyasaye ket chunye kamokwe ikruok gigi kidwoko mane telo mar county nikech iyudo ka samoro masira matin kotimore to bro kawo thuolo malach sana mondo telo mar county ochopi mondo ores jogo moyudo masira omiyo dwoko mane wach minene wachicha sama chenro nitiere maber ki chenro mungirore ma ka chandruok moro nene department ni ndito nitiere the required personnel there is human resource there is equipment ma kama oyudowa to wasering wasechopo wanyalo konyo koro chutho
akwayo kata telo mag skunde ni gik machalo kaka chope, gik machalo kaka classroom nitiere gik miluongo ni routine inspection. Ber ka skunde sik ng'iyo sa ka sani to gima nyithindo gitiyo godo ni status mare chalo nade, kech ng'eni mondo chono ne nyumre ok en gima nochakore nyumre kawuono, en gima nosiako dadore mos mos. Taparo ni nitiere ng'at moro manoko bedo keen enough mondo ng'eni to gini be en gima ber for human use koso en gima rach. Koro akwayo telo mar skul mag gin bende gimed bedo gi ikruok makare mar ng'iyo sa ka sani to nyithindwa gi nitiere environment machalo nade. To koro in isom skul man? Omondi koyoni nosomi skul miluongo ni Kisumu Day High School. Jo Kisumu Day orado mani tieko ndalo mola. Ana tieko ndalo mola. Yes, in 2006. Kamano. Mano ber ahinya jo Kisumu Day duto maneno kaono en chenro kwache ni chenro ma jo Kisumu Day wano tieko mana ndalo muga mano kinde machuok bang' kane mola osewuok. Ka wanyalo mana rango kendo sani wachopo kama wadhi timo penj mopogore opogore e pinywa mar Kenya. Wan gi KCP kachiel kod KCC. Wan gi loso talanta weche mag tuke gi weche mopogore opogore e skunde. Korka kori ya ogai mar ODM odiochieng' ma nyoro awacho ni bang' kane tugo mar AFCON oserumo noketo tweet moro kanyo kowacho ni nyaka sani ka omiye loch kokawo loch Kenya nyaka chope AFCON kendo. Korka kori waketo lwasi makare ne nyithindo mwanya yudo talanta manya tugo e kiwango mar AFCON ne timu mar Harambee Stars. Ing'eyo ni Migosi Raila Amolo Odinga kowacho ga gimoro to timoga. Ing'eni nowacho ga ni nobro chamo muma bang' yiero to nokano chamo muma. Koro Migosi Raila Amolo Odinga ok en ng'ama ipingo ga wachne kosewacho. Owacho notero Kenya African Cup of Nations. Tan gi yie kata gi gero ni mano osetimore. King'iyo wach mar tugo Kenya kar ka nitie gi talanta mang'eny sana to gini duoko mane loch ma wantiere godo. Ing'eni sama isekawo ng'at ma ok ong'eyo kata ni sport en ang'o, isekawo ng'at ma ok ong'eyo kata ni the value mar sport nyalo loko economy mar Kenya e yo mane, timiye ni mobedo jatend migawo mar sport, you cannot expect much. Sani indi king'iyo ng'at machalo Victor Wanyama, kidhi ng'iyo the statistics, Victor Wanyama ng'eni nowuok e academy moro Kenya miluongo ni the JJ Academy. E academy ma Victor Wanyama nowuok ni kanodhi Belgium. Can work from Belgium kodhi Celtic, joka kanino chula about 1.6 billion shillings, Kenya shillings. Mano pesa ming'eni nodonje e economy mar Belgium. To de bed ni wan bende Kenya karka ne wanyalo kawo thuolo makendo mondo wa play a very specific focus kaka wanyalo loso wanyalo loso talanta mag nyithindo. Nikech Victor Wanyama go ng'eny kor gwenge kundi. To en mani ng'ama migi opportunity, ng'ama migi thuolo mondo koro talanta gi chandu wuogi ayanga e maonge. Koro atan gi geno ni e bwo loch mar His Excellency Raila Amolo Odinga, Kenya biro lokore ongal mamalo kabisa. Kendo all sector of the economy, all sector in this country will thrive. Machalo ni nisewacho ni gino ma Migosi Ogai mar ODM Raila Odinga wacho kik pingi ka inyalo mana rango kendo wago mana tarubini. Chien kacha nitie jok mosepingo kendo osebalo kode mowuok oko mar chama modhi ochako duond buche gi kendo ma oduogo. Jogi gidhi wuok kendo e yiero maduong' mabiro ka. To chal dhi bedo nade ka onge jogo masiere lwedo mathoth e od bura mamalo. Asinsi ni wach Raila Amolo Odinga kipengo tine melal mane ywayo to loko. Ano muniko yo an Secretary General man National Liberal Party. To chunya te to nika Raila Amolo Odinga. Gimomi ane duond bura mar National Liberal Party ni ene mondo adhi aser joko man oko. Ino kaka koro sani ni jowa mawuok Central Kenya karka ino kane gise endorse jaduong' Raila Amolo Odinga ni madhi bedo ker mar Kenya. An bende na wacho ni wadhi abede higi kocha monda chikita masama gi gomba ka kuchu chonde taba lengo ita matin awinjo to mbatis ma winja duka nyiso jaduong' piny wacho kama kocha. Koro ng'eni sama idhi manyo loch mar piny wabedru jogo ma nigi miluongo ni strategy. Ok wanyal bedo ni wang'e mana go kokeliete e kor gweng', lakini gimonego bed ni very critical information kata kaka inyal ser jok moko moro donje e team mar Raila Amolo Odinga to waonge godo. Koro miyo ng'ata mong'eyo maber ni ibalo gi duond Migosi Raila Amolo Odinga. Ing'ama oselal ma bende ing'in koro in wa consider kaka you are the greatest enemy mar the Luo nation. Wacho ka in wasigu ka dipo ni ok isir lwedo Raila Amolo Odinga. Mano mana paro mar wendo ma kawuono ma wan go Ishmael Omondiko yo ma en mano jagoro mar riwruok mag duond buche duto e pinywa mar Kenya, kendo wacho no en ja Homa Bay
Jauma be wacho Kasipul kanya kama entiere kendo wamedo mana ng'iyo chal mar Kenya kochopo nyaka sani. Daher mana mar winjo pachi tie jogo masani gigwetao kendo giwuok e kombegi odiochieng' ma kawuono ka ochopo sa 11 mago jogo matiyo onego bed ni osechwalo oboke mag wuok. Mano ka wan gi ni chief of staff mano mochung' ne jotich mantiere e kar jot mar ker Nzio Kawaita nokete lela ni odiochieng' ma kawuono odhi gwetao kiny owuok e ofis. Jok ma kamagi ka giwuok gintiere gwengewa, gintiere county mopogore opogore. Ka irangogi en gino ma banya penyi mana kaka in ngama tiere ruogdon buche en gino makare nikech kwa winjo giwuok e ofise gi mag piny owacho gidonjo e sirkal gidonjo e siasa ka gikia kaka gino nitie. We winja ne kaka Nzio Kawaita ne oloso kane ochiwo paro mare mar dwaro gweta odiochieng' ma kawuono kaito kiny owuok e ofis. Nitajiuzulu kutoka ofisi ya msimamizi mkuu katika ofisi ya rais tarehe 8 tulivyoelezwa na mkuu wa public service Daktari Joseph Kinyua, na nitatoka ofisini tarehe 9 ninapopeana salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Nitasema wazi ya kwamba mimi nikienda nikiuza sera zangu kama mtu binafsi na chama ile ambayo tutaunga, sisi tutasimama na Mheshimiwa Raila Odinga na tutamshika mkono hadi tumpeleke Ikulu. Na hakuna kuyumba, hakuna kusitasita. Nitasema uwazi ya kuwa azimio la umoja ndio mwelekeo ya nchi ya Kenya. Nyaka sani Nzio Kawaita waseng'e ni en jal madhi gwetao. Kama chielo kendo wan gi Wavinya Ndeti mano osegwetao. Wan gi Natembea George mano osegwetao. Mano commissioner machon mar hoho mar Okak mar Rift Valley kanyo. Kaito wan gi Boynet mano manena inspector general machon mar obila kendo entiere e sirkal embe no osegwetao. Kodhi laro kom mar governor mar Elgeyo Marakwet. Kochopo nyaka sani nitie jogo mathoth keno bura jaod bura machon ma Kisumu Central kendo mane die sirkal mano East Africa Cooperation mano EAC community migao mochung' ne weche mag EAC. Ka inyalo rango jogi duto geto gwetao kama oko segwetao korka kori ka thuolo chopo nikech koro intiere e gik machalo kama. Ka dipo ni kinde ochopo mari mar wuok ibo gwetao e mari mar Aingeni no yiera gi all the political parties. Sani ende wantiere gi duond buche praboro kod ang'wen mobedo registered e Kenya karga. To e political parties liaison committee karka duond buche gi kiduto tete gigolo jotendgi secretary generals to wadhi wabet to wayiero kendo loch marwa within duond buche gi. Tej lo man godo e duond PPLC ni okentelo miyo de osara. But in office mar sirikal kata pesa mimi wamwatimo godo operations en pesa mawuok from the exchequer. Salary emonge godo, allowance bende onge godo. Gima watimo en manisa moro ka wadhi e bura kaka koro mineno wadhi to waloso weche mag kwe wapenjo IBC ni to ikruok mane maun godo mar yiero buse print ballot papers chandruok mane maun godo to IBC wacho ni awado chandruok ma wan godo wuonwa uru gi parliament mondo gimedwa pesa. Okiwinjo ka IBC osebedo ka yuaga kila wakati ni waonge pesa, medwa waonge pesa. Koro wan magi tije ma watimo, walalore e parliament, walalore gi IBC, walalore gi registrar, maka chik moro nitiere ma IBC dwa kelo mok ne kare. To wanyiso IBC ni political parties who are the primary and the key stakeholders election wacho ni chik ni ok ber kodwa kalore gi sani. Koro an okadhi gwetao nikech I'm not ok miyo sara sirikal okondika. Mana e weche motendore gi gwetao no koro kanyo podi ka wantiere kanyo. Jomage madhi yudo lal, jomage madhi yuto, mawacho ni dhi yudo, wacho jomage madhi gain kata jomage madhi lose. Ng'wech makoro chako mar kawo kombe mag siasa kin jogi mineno nyaka sani mana kinyalo chanonwa gi koro ka kori inene nade jomadhi yudo yuto e wach mar gwetao mar jogi gin mana jo Kenya nikech ng'eny jok mineno gwetao gi ena e chlach nikech
ng'ato sebedo nitie sirikal bang'ij ni mang'eny sana. To iyudo ka pod giywak ni mondo med gi thuolo moro matin ni kik gigwe tawo. Ne ginyiso nyaka ng'ato mondo odhi e court mondo odhi wach ni kik gigwe tawo sani nikech jowetegi mantiere e siasa to pod endelea gi tich. To gini endi ng'ene sani endi kati med mana postpone ni ani pod irito wach mar doho. Kich doho nosewacho ni nyaka giwuog by tarik 9. To kendo gichak gidhi e court ni mondo doho chako med negi. Lakini kaluwore gi chik manogol gi jatelo State House ni mar Mr. Kinyua chuno ni nyaka koro to giwuog e office. But gini kaka ing'ene loch kamora mora ma intiere political leadership iwacho ga ni en ongang' mamalo sana mar yudo telo. E gini ro ka ng'eny gi to chutho king'eyo gima motivate gi kata gima miyo gi mijing'o mar dhi chung. King'eyo kata group ni duto te. Kech ng'at machalo kaka Nzio Kawaita. Ma wuoyi mosetiyo Safaricom kendo en gi wich mabith ahinya. E gini ro kata ka presidency nogole mana e Safaricom mondo odhi okonye e wach mar State House. Tang'eyo ni sani ndi koro olabdoge bende ndong' ni mondo odhi omany gavana yothur gi kocha cha. En ratiro mare kaka ja Kenya. To gigi duto te ji ng'iyo gi ga mana niya pesa moro ntiere ka chande control of resources. Mani gi wach malich kar ka nikech mano nyise gimomiyo ng'eny senators bang' 2013 elections koro ng'eny gi nowuok ni koro gidwar senate gin koro gidhi manyo gavana. En mana wach mar controlling of resources. Lakini en ratiro mar ng'ata ma ja Kenya. Weche mag controlling mag resources gi duto mag gik manya wacho ni ntiere kanyo mondo jo Kenya otigo e yo makare. Kanyo bende mibadhi donjo. Kamano. E gigi duto mewacho jotelo gi to yudo kombe gi e ratiro margi. To bang'e ka giseyudo chochni wuoke maga mibadhi. Un kaka riwruok mag duond buche. Ka ja duond bura machielo yudo chochni machalo koda mano kata chilo mar mibadhi omiene kor ka koru utimo ga ng'o mondo mi jogi oduoge yo moro makare. To wan kaka oganda jo Kenya be onyago report kuomu koso un mana ka en koko wuok ung'eyo mana kaka utieko kokono. To weche mag mibadhi mantiere counties wa ma devolution omogi bedie kaka utemo konyo mondo gidog piny. Wanto chutho koro ka mibadhi to Political Parties Liaison Committee to onge gi nguvu momiye gi katiba kata any other statute matayo chenro mag Kenya. Lakini gima watemo timo mang'ongo sana kaka Political Parties Liaison Committee tijwa king'iye kaka ondike the act en onobeni wabedi gi miluongo ni continuous dialogue on election management and processes as we head to the next election, subsequent elections. Nikech sani ndi kata ka wachomo yiero ibro yudo ka nitiere duond buche mang'eny sana mani oibedo gi jochung' mopogore opogore mamede moko noyudo kombe. To iyudo ka chandruok wuok immediately magisebedo sworn in ji osechako ywak mar weche mag mibadhi. E gin wan wakwayo jo Kenya ni mondo ibed gi loch maber we yiero ng'ato ni ng'ane gonya. Mondo ibed gi loch maber we yiero ng'ato ni ng'ane jagweng'u. Mondo ibed gi loch maber we yiero ng'ane ni ng'ane wuok e clan mara. Mondo ibed gi loch maber we yiero ng'ane ni ng'ane rateng' kaka barateng'. Kik wayierre kwa msingi mar kana. Kik wayierre kik yier jatelo nikech ojadhow. Kik yier jatelo nikech owuok e gweng'u. Yier jatelo ming'eyo maber ni katibu yiene ni mondo ochung' e komno tin kode gi geno kaluwore gi chenro momiyi ni odhi loko kit ngimani. To sani endi chutho king'iye an amor ni king'iyo presidential campaigns kaka dhi mbele kata kobedo ni pok ochakre officially for the first time iyudo ka watimo election ma is based on issues. Kori ne miyier ng'ato nyisi niya wawuok e bottom kato up kato middle out. Ng'ato bende wacho niya kaka marwa mar Raila Amolo Odinga kama ntiere gi chunya gi denda tetete. Wan kar ka wawacho niya wakuong wabeduru gi achiel mar oganda. Kwasebedo gi achiel mar oganda kaito koro resources magwa wach nyaka watigo yo makare. To ng'ato to ng'eni nyisi mana ni bottom out en ko nyisi wach mar kwe. To king'iyo kata pinje mamoko machalo kaka Ethiopia ing'eni ni nosegero maber kabisa. In fact Ethiopia was one of the fastest growing economies in Africa. To nikech koro sani endi the kind of civil war man gintiere godo echo sani endi koro mi Ethiopia koro dok to zero. Koro miyo gimineno migosi Raila Amolo Odinga ochakoni. Migosi Raila Amolo Odinga ko wuoyo to kako wache ni endo in luwa line panga line toke kanyo. Nikech oseng'eyo maber niya unyalo bedo nugero ndara maber kabisa. Unyalo bedo nugero airport, unyalo bedo nugero septende. Lakini sama kwe onge ibiro wuok Kisumo nang'o kidhi e hospital Eldoret. Ibiro wuok Eldoret nade komire referral by a doctor ni mondo ibine daktari Kenyatta.
magi kiduto te biro mana timore ka wan gi lwasi mar kwe. To ka lwasi mar kwe ni onge, to kata mwandu mwadwa keto no biro bedo kayiem nono. Kamano. E weche motenore gi yiero maduong' mar higani mano dwe mar 8, mana kawakao yweyo madundo kawadakawe okinyi masani e twak maro mar rupiny en mana mondo mi wakoni gigo mwadhi lose kawaduogo tarik 26 dwe manyien mar dwe mar 3. Igeto ni jogo duto mageto yudo welo kuwuok e duond buche mopogore opogore nyaka bed ni oseriwre gi duond bura magidwaro ni mondo gidhigo yiero maduong' mabiro. Madirom kata moingo jod bura 100 nyaka sani nie lai mar wuok kendo gichomo ka giwuok ka Jubilee ka gichomo UDA. Gibiro timre nade? Gibiro gwetao e kombegi maga od bura koso gibiro timre nade? Mane gimiyo wan kae gi jalony e weche makamagi ma wadalo twakgo ka waduogo bang' yweyo madundo ma wadhi kawo. Kete mana ka mar Ramogi TV yodwa e Facebook Live kachiel kod YouTube Live mondo ikonwa pachi ni nenowa e yo machalo nade ka intiere gwenge mage. Ikelo kwayoni to amigo we gik mamolo seche duto kaka omenda miyudo ane chama moro mare weche wala gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Miela Tenga riwri gi Lin Ramogi Nyakach, Stella Brenda Nyarochie kod DJ Kolokol Instrumental mana e mbak ndalo wuok tich nyaka tich abich saboro odiochieng'. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Machiegni kendo nyakora Ramogi e tielo mar 2 kendo mogik mar twakwa ma okinyi mar rupiny ka wantiere kae kod wendo ma en Ishmael Omondi Koyo ma en jagoro mar riwruok mag duond buche duto e pinywa mar Kenya mondo watwag kwa ng'eyo chal mar Kenya. Kane pok wakawo yweyo Ishmael ne wawacho wach moro mar duond buche ka gilal ka giwuok kumoro achiel ka gidhi kamachielo. Dewa her mar winjo pachi ka diponi jod bura 100 mag Jubilee masani wuok kendo gidonje duond bura mar UDA mondo mi giyud welo e duond bura mar UDA. En ang'o madhi timore kombegi mag od bura magin go nyaka sani? En ka sani en anyisi wach moro mar perception. Keto gimoro ma miriam koyier gi duond bura